Wabro chako gi County Masia. Senator County Masia Laktar Oburu Oginga koro singo ne oganda Jokenya ni joganda mawuok e gwenge mag Nyanza ni jotendgi oketo nyime weche mag dongruok monego tim e gwenge mag Nyanza counties duto kaka noloso katino rekodo kang mane odi mokao mari rekoda piny owacho kendo tiyo kanyakla piny owacho manywanda. Laktar Oburu wacho ni okang makamano negi kao mondo minegi yua kendo kelo ber e gwenge mag Nyanza ka olero ni jotelo ne oketo tenge dwaro maggi mondo migiti kod piny owacho mantiere apisi mondo mi oganda moko e gwenge mag Nyanza oyud ber. Jojamolo nigi ler. Tan gima nyalo wacho nu jothurwa ninge uru ni oano ko nyal donje gima hinyo jothurwa. Jaramogi no puonjowa ni e piny ni kidwa ni mondi dongi mondi dag binda minga ber ngamo chung adiera kendo manyalo tuonre ni jowadgi. Emomiyo kikubed jakubed nyama tuonre kikubed ni nunung'iyo mana maru kende moko ung'i jomoko mane ka piny ni nyalo dongo. Mano Senator Masia Dr. Oburu Oginga manyo wuoyo koluwore gi ondamo maduond buch ODM ne okawo mar donjo e piny owacho mar manywanda kata broad based government ka oluwo ni oganda jo Nyanza osegore ne piny ni masani to koro kindegi ochopo mar keyo. Jothurwa usetemo ma usedhiro piny usetemo ma udhiro kaka unyalo manyithindu usetho remo usechwero koro miyo sani ka wayudo window matin ni jowabe nyalo yude gimoro mar sirikal manyalo chopo ka. An gimoro, I'm very happy. Dr. Oburu manyo wuoyo e kanisa Anglican manyuonge kar chung od bura ma Bondo bende okwayo mana kwe ahinya to e kind jotelo moyier kowacho ni gimonego ging'i en weche mag dongruok. Dongruok ok dwar koko, dongruok ok dwar dhao, dongruok dwaro kwe. And our elected leaders, I want to just tell you that you have been given a privilege to represent your people. You must know resources are very, very scarce. Everybody wants those resources. And if everybody wants those resources and you are waiting for it that you are elected and it will come to you like manna dropping from heaven, that will never happen. Weche mabende ne otiel gi jaod bura mauriri mak Nyamita. And Dr. Oburu Oginga, I want to associate myself with your sentiments that every single leader who is elected, if you're elected as a senator, if you're elected as a governor, as a member of parliament, the only thing that you will tell people when the time for election comes, ni kazi. So I heard you say that other leaders, especially governors, should not just be walking around and making statements that are not helping people. They have been given resources. We want to see what they are doing with the money that they have also been given. Ka jaod bura malego Songa Samuel Atandi to nokwedo mokalo chung ma gavana Masia James Orengo osebedo kani godo mar kwedo broad based government komedo ni gin kaka josiaya sani koro Dr. Oburu ema ging'iyo. So josiaya wan sani hotel mag Oburu Oginga i weche mag development kani tie ng'ato man uyiero mar wacho ni development bro yude dalane kuma betie kata wer mana Ugenya mano ng'ama wiye rach. Oburu Oginga loso kod weche development kendo onge there's no way we are going to get wrong. Oburu, I want to thank you for your leadership. You are a man of wisdom and I want to say that we thank God for your life. Ne Radio Ramogi County Masia and George Amolo. Apisas magobila dhi nyime kod timo nonro itho ma jago moro majegni 38 manyo kaungi mane kathith Moa Bay County Referral Hospital ka odere jago moya kaka Mike Juma ne odere katiyo gi okanda mano belde chuma road number 7 kamano dhi nyime gi yudo thieth. Jatatije maduong' ka thieth no Laktar Vincent Duor wacho ni nenje tuo mabentire kod kahera mano ket kende ka thieth moyie dhi mong'ere kaka isolation cube kamano okawe ngimane. Ne ward mar jo TV to sebedo ko oidisha belt nyocho dwa belt and yet ene uniform mar hospital koro ka jaode no kelo ne belt no ema ken jaode no se wuok odonje chuka gi odhi luokore udhe chuk caretaker nije tumo be adhi luok to rado kode oyude ko hang tema koro security obiro DCI go biro to gole. Kodhi County ma Kisumu en nyachiji ariyo ma bende itudo gi wach mar choratiro yor ndhogruok mar del kweth mathoth mong'ere gi dongere kaka gang rape ka achiel kod kuo gi ang'enge igeno ni mano maki Kisumu igeno dhi chwali nyim do odiochieng' makawuono. Frederick Oduor Ongori achiel kuom derepe bende wacho ni nyalo bedo ni otelo ne kweth ni ka achiel kod John Okumu Owidhi gin mago ma ogeng'negi kod apisas mag kwach kich. Kaluwore kod apisas mag kwach kich gi yango
ni gisebedo ka gichwalo timbe machal kamagi e gwenge mag Yala, Siaya, Maseno ka gitiyo kod nyamburko aina ma Toyota Axio. Bende nonro ne oyango ni achiel kuomgi ne opondo moringo lal kowuok e jela, kendo apisas mag obila osebedo ka timone apedha makende. Kuma chelo en ni jatend migawo mateko Opiyo Wandayi kwedo weche mane wach kod mane jalup jatend piny Rigathi Gachagua mane oyango ni ok obi gi duoko mar yiero mar higa mag 2027 ni jatend piny Kenya William Ruto biro yombogi ka otiyo kod lwedo momin kata tok pasia. Wandayi wacho ni weche miwacho kod mane jalup jatend piny kide keto piny Kenya mudho mandiwa mar dhawo mano ma ok onego rwak kata matin ni olose kanisa moro Nyakach kendo ni oganda jo Kenya nyakoro buon weche mag Gachagua. Bwana Gachagua spoke very recklessly. Very recklessly. You know, Mr. Gachagua has not seen trouble in his life. And therefore, he can be wishing this country the bad things. Yet, because this country is protected by God, this country will remain united. The elections will come and go, yet Kenya will remain united. Mr. Gachagua must stop being a prophet of doom. This country will remain united. What they are doing is simply crying wolf. They have already sensed defeat, even before the IBC is constituted. What I want to assure them, the Wamunyoro group, is that the elections will come, they will be defeated, and Kenya will move on. If he is wishing for trouble, then he is alone. Gachagua has never even spent a single hour in a police cell. He has never even tasted tear gas. He has not seen trouble. We can give him some 1 or 2 lessons when it comes to agitation. So let him keep his peace and let Kenyans stay united. Piny wacho mamalo kwa mondo miyo chugi chendo manyalo konyo mon liete ka achiel kod nyithind kie mosebedo kod pek e chopo kare ting' mathoth magingo kwayo mogol kod jodak e sub county Marongo, kaunti ma Migori mowacho ni kwethni kadho matek e kind oganda. Juma Mewaler. Jodag mano bende dwaro mondo koro piny owacho koro ng'i kod wang' maber mon liete ka achiel kod nyithi kie ne oriko ne gwengo mag North Kenya juok e sub county Marongo kama oriko miyo majigni 72 ne oriko imiyo gigo mag gedo miyono mabedo osebedo kodak e ot machwer mokalo. Tawija winyaka chunya nigi ilo mang'eny kabisa nikech mama ni dhi ninde ot mokwe ot maber ma koth ok chak goye kendo kech en chiliel mangir gi nyithindo makiye maweye godo nicho winjo malit ahinya tagono Otieng'a erokamano kuom paro miyo machal kamaendi mondo kelne kony machalo kamaendi. Otieng'a chak ikonye miyo machielo mabendi chal kode kama kendo gintiere ok makende nyithind kiye bende ni kama ok nyal. Miyono moyan kaka konslatarwa yudo gigo mag gedo mopogore opogore ma oting'o mabati ka wuok kuom oganda marawere borokno malo Council of Elders Peter Otieng'a. Arwama bende ne mor bang' kony machal kod mane wacho ni kuom higni mathoth osebedo kodak e ot machwer kod nyikwaye ariyo ka wacho ni thothinde bende koro koth chwe gisebedo mana kakoro gibuok e kona achiel mar odno mabende koro ok chwer. Asebede chandruok athagora samoro wanindo makech gi kiena gi samoro achandora achanda. Koth gowa bana gik moko wachandora achanda wakoma ni dani. Wachandora achanda Nyasaye ong'e kaka biro ketowa. Onge kaka yuto. Muya madhiga malonge. Kaka timo tama, onge kaka nyalo yudo gimoro. En ma samora yudo alot, samora chama lot gi pige, samora athagora, onge gima nyalo yudo. Peter Otieng'a mane wuoyo bang' chiwo kony machal kod mane wacho ni ne okawo okang' ma kamae bang' ywak kuom oganda gigo ne miyono osebedo kod pek mokalo. Otieng'a mane mae koro timo mar chiwo ranyisi ni rawere kod gwenge mopogore opogore ni mondo koro giwuog oko kendo gikony jogo eko maonge kod nyalo. Gimomiyo atimo gini anyiso ranyisi moro ni sama in ng'ama kijana ma in gi teko kete teko moro mondo kijende makata in go kumuae nyiso ranyisi maber. An kaka an Otieng'a ok akony jorongo kende. Nyoche ka gedo ne mine masakwa mine 4 ka nyocha dhi karachuonyo nyoche ka gedo ne kendo chiliel machielo man gi nyako mosetimo fomfo mamuofu kumoro ni seka ei karachuonyo ei rongo waka bende asegedo ne mine ma mogwaro mang'eny. Ne Nyakalondo Maramogi kuok e kaunti ma Migori, an Juma. Odhi kaunti ma Isiolo. Apisas mag obila ogeng'o ne jonyuol 2 majigni 25 ma bende itudo gi wach mar nego nyathigi ma jadweche 2 e kinde dhawo moro ma nyowuok e gweng' ma Mwangaza Si mantiere kaunti ma Isiolo. Kaluwore kod Benson Karidhi ma en jaduong' gweng' e gwengego yango ni jonyuol 2 gi ne dhawo ka gilaro nyathi kapok masira makama notimre. Naona wakati walikuwa wanapigana ndio waliweza kuumiza hiyo mtoto
maana hiyo mtoto ni mtoto mdogo sana, ambiwa walimlalia ama wakanyonga. Kulingana na vile naona ni kama walikasirika wakanyonga, juu walikuwa wanabishana juu ya mtoto. Kiniambia nitakuachia. Huyu mtoto ni kama wa miezi 2 nikiangalia, na si ati ya kwamba hii vita ni ya leo peke yake. Kulingana na vile jirani aliniambia hapa, wamepigana hata Sunday iliyopita walikuwa wanapigana, na wameishi kupigana hivyo. Wanapigana wanarudiana, wanapigana wanarudiana. So ni kama imekuwa mtindo kwao. Ruoth Magwego Ros Kanja yango ni jonyuol ariyo gi mabende gina chije ugengnegi paro bila maisiolo. So kulingana mimi ni kama katika ile shughuli ya kupigana ni kama waliradia mtoto. So mimi kuamkia nimekuta kweli mtoto hayuko, amekufa. Nimepiga simu nimepigia NPR simu, amekimbia. Tumekuja tumeshukua wale wasasi mama na baba, tumepeleka kwa Patrol Base Mwangaza. Sasa hii tuko mara hapa tunangojea OCS afike na bando DCI officers ndio sasa wakuja wafanye investigation side. Wasasi wakiwa na differences na mtoto mdogo, ni vizuri kwanza kama wajafika kwa area manager ama kwa assistant chief, ni kwanza afadhali waita wasasi both sides, wasasi waweze kutatua ile msoso. Na wasasi wakishindwa wanakuja kwetu, because kazi yetu kubwa ni kuweka familia pamoja. Nikoro mgajwang' mana mokele giko mar mi weche manyien mago matuche kor gwenge watudre koromo sang'wen. Mambo yangu ni mago mesa maka weche manyien luoni odiochieng' makawuono saa 5 gi saa 6, weche manyien machuok saa 7, weche manyien adimba. Nyinga Ochieng' Emmanuel. En tugo mane Gachagua wuon noloso mondo ndem mane oyango godo patene kik nenre mondo wach mar koko ni ng'ongre ne kamoro sirikal malawore kode. Ing'e ni josiasa riek gi thoth. To samoro bende kija siasa timanyo gimiluongo ni consistency in conversation. So wan kaka samoro jok ma advice ka josiasa moko to wakoni ni manye gimoro mabiro miyo ji gombaki kamoro amora magintie. Mano you cannot rule out. Okay. To moro kendo bende ni to kuang'ie ni to kuma ne Gachagua launch party nene ni kanye. Kuma ofise no nitiere chiegni gi Waruku. Waruku ka nitie Dagoretti South. Dagoretti South ka MPN ja ODM. Dagoretti South kanyo kuma Waruku no nitiere apani en part of Kileleshwa Ward. Mano bende ja ODM. So samoro gigi nyalo tim mar mondo wach ni wan ne wabiro kanyo peacefully. To jo chama moro ni nikech mane gwengi otimo ang'owa. Oketho budhwa. Monjowa. To bende you cannot rule out ni samoro nitie mna vijana kanyo makoni kakarwa ukwadwa ruwe ubiro mang'oka giruni teruru mabor to gibende gitimo ang'owa gimonjo jogo. So nyaka obila tim nonro mare
eka wabro ng'eyo adiera makende ni ang'o gang'o manotimore. But adiera makende en ni tinde e rombe mang'eny mag josiasa wathoro neno kit lweny ma ok ber, kit lweny monego wakwer kabisa, nikech mana kaka wakwero lwenje matimore e weche mag party mar ODM kaluwo. E kaka ma bende nyaka wakwer ni ng'ata nigi ratiro mar timo gimoro amora modwaro, so long as gimotimo ni nitiere within chik e thurwa ka. Kik wabedie jogo ma ka ng'ato dwa timo gire moro kamoro to ni ka ok karu